na transformers za kutosha ili watu wetu waweze kusaidiwa. Jokanyo kod migepe mopogore owuok oko mar dhialo odiochieng' kwe pachoka kuma thor wach ne en keto kenge mag nyayo kwe e dier oganda kaka yorno mar neno ni Jo-Kenya odak kaka joka ng'at achiel. Millicent Adhiambo nolosonwa lipot makamano kendo miyowa ler mathoth e wi odiochieng' kwe mibago tarik 21 dwe mar 9 higa ka higa. Ne en nyasi mane obagi counties mopogore pachoka kuma Jokanyo e sectors mopogore ne obiro kanyakla mar dhialo odiochieng' kwe e piny mangima. E county ma Kisumu, nyasi makamano obagi e tong' counties ma Kisumu kod Kericho kama rita kwe osebedo e kanyap kuom kinde. Naona kama amani Jotend dini manoyuoro e nyasino kanotelnegi kod jadolo Clement Otieno noyango chenro ma kanisa ni godo mar bago lalruok mar kwe e kind dhoudi ariyo modak e tong' counties go. As a church, we have been engaged here promoting dialogue among the two communities, and we are asking them to come down, to practice forgiveness, to practice tolerance, to accept each other, so that they can go to a table and talk together. Kanyakla kod jodongo gi obila ne gikwayo josiasa mondo thegre mabor gidiro weche moko manyalo nyayo tulo ka gitielo ne owinjore giket maino e loso nafas mag tije ne rowere mondo konye tieko kuo mar jamni e alworano. We are asking them to practice servanthood leadership, that now at least there is in Bomas, there is a dialogue that is going on that we think will bring to rest the conflicts between the politicians. We have been able to emphasize that cattle theft is a vice that we are ready to confront and ensure that it does not get the chance to flourish in this region. E county ma Laikipia, jotwech e otwech mar Umuruti ne oyudo thuolo mar dhialo nyasi makamae mane obagnegi e karod twejno. Kane giloso e sach nyasi makamano, Esther Maina mar kanisa mar Kopere mar St. Martin kaachiel gi jatend od twejno Peter Chege duto noingo ting' ma Jo-Kenya duto ni godo mar nyayo kwe e kindgi kinde duto. Thor wach maduong' manowuok e nyasino en jip ne jogo manitie e ute twech e wi kaka ginyalo biro nyayo kwe e kindgi kod oganda kinde mobiro wegi thuolo. Ulimwengu wote unasherehekea siku ya amani, na ndio maana leo tumekuja hapa Rumuruti kujumuika na wakaaji wa Rumuruti na haswa Rumuruti prison, tukijaribu kuongea mambo ya amani na kuitana wito ili tuwe na mambo ya kusameheana. Kama prison tunahusika katika hiyo, sababu kwanza kazi yetu ni kama ni ya kutengeneza amani, sababu mnatuletea watu wakiwa wahalifu, tunawarekebisha, tunawasomesha, tunawapea masomo na wanakuwa watu wazuri, wanapotoka wanakuwa watu wa kuongeza amani kule nyumbani. Komachielo e county mabaringo, nyasi maringo odiochieng' kwe nodhi nyime e alwora ma Marigat e sub county mabaringo South. Jotend dini makono nokwayo piny owacho mondo chuge kambi jolweny e alworano mar konyo duoko chien timbe njore monyakono. E gitielo bende mondo many yore mag tieko weche mag rwako bunde ma oko puodhi mabiro pachoka kowuok e pinje maoko kaka Uganda e tok chik. Shida iko ya usalama. Tunapongeza wakati kama hii ambayo tumekuja kukutana hapa kama wanafisi, babu naona tu wase wanajikasa kutafuta namna ya kulete fees. Tunakaa tu kama na uoga, na hiyo ndio inafanya tunashukuru tu kwa sababu kweli serikali wametuma askari, lakini askari wako tu, lakini amani hajakuwa. So calling upon the government to see that they put say some good barracks, especially these sides of Sudan, because I think Museveni has done the best. And they close, no more guns now from Uganda. Magiduto biro eseche mabende twak mar bipartisan e kind kweth mar Kenya Kwanza kod Azimio dhi nyime kaka yorno mar temo